wacho ni auchiel chakre ne tekgi. Wakili kanyo ema nyaka wachak go nikech en seyo mabende jopiny pod medo seyo godo obila e pacho ka. To kata kamano naneno kanyo ka Douglas Kanja ogai mar obila kanyakla kod director mar Okwach Kich mano Mohamed Amina nochopo e nyim doho ma Milimani odiochieng' manyoro. Gima ogai maduong' mar polis owacho kod jalo minyalo wach ni jalupne mar DCI en ni giwacho ni kata gimbe giwuon ok ging'eyo ni jogi mawachore ni otekgi kata jogi moselal nonogi kata jogi mangima gibi oselal to gi jomoko mabe kuma gintie ok ging'eyo. Giwacho ni ok ging'eyo kuma gintie ket gilero de court ka ok giriambo ket nchini ka nche gisetamore dhi koro seche manya gidhi to giwacho ni kata wambe owuon ok wang'eyo ka ging'iyo oboke duto mar sirikal kata mar polis gido ni jogo onge to kwa chake tiende owuon nikech jogi oselal chakre taga 16 taga 17 dwe mar 12 higa mokalo. Kwa chake tiende ido ni Law Society of Kenya ne oringo modhi e court moketo oboke moro miluongo ni habeas corpus. Habeas corpus wacho ni manyi gokele u jogi e mbele doho kata githo kata gingima. To kum jumbe mang'eny makoro ywaruok osebedo eni ido kanjo chakore ni polis nche tamre dhi jatend ogai maduong' mar polis tamre dhi nyaka jalupne Amin benjo tamre dhi koro ne ok wang'eyo ni to ne gitamre dhi nang'o nikech sandi koro gidhi to giwacho ni jogi onge lwetwa. Gima miyo ne ok gidhi kane wacho chakore ok wang'eyo. Aneno kipacha wuon en ni weche mag lal nono gi dhano to kendo ngima jogo mawito ngimagi osetimore mang'eny Kenya ka. To kata king'iyo pinje mamoko machalo kaka Nigeria, iyudo ni Nigeria be samoro ji lal, jomoko imako tikwayo anyuola ne pesa to gigolo pesa. Ka ok watang' to wanyalo mana chimo kanyo nikech ka koro be polis wacho ni wambe wakia to ngima dhano to wito ngimagi, jogo imako, jomoko be isando kuom ndalo mang'eny. Aneno ni Kenya wadhi dhi kama mane penjo mwanyalo mane rieko maduong' matut mwanyalo neno sani kendo adwa ni mane gima polis ochak dilgo en wach marach ahinya ka ogai maduong' mar polis nyalo wuok oko ka wacho ni ng'atno molal kata jogo mosenegi ok ging'eyo to ni ng'ato penjo ni seche mane jalno mosewito ngimane oter ringre msiti muchari ng'ama notere ten ng'ama nade. Seche mane okwanye e Ruai kata okwanye e Aora ng'ama nokwanye ten ng'ama nade. Ok onego giwach ni ok wang'eyo, onego wach ni wasetimo nonro matut wachako kama to kae kama wachopo. Mane beni ginyiso na oganda ni nonro gisechako kata uoyo nikech wacho dog ging'eyo bende we kata mana nyuola mano mar rawera ariyo mano Kalani gi Steve Kanye nikech ariyo kende kore moseyudi to idigi ka githo. To mapoko yudi makata ndachgi bende okia kata ni kama nade. Mano miyo anyuola familia bedo gi lit matut e chuny ngimagi nikech ka ok inyisa ni nyathina notho nade to in jopiny osekawo moongi lwedo momiyi tich maduong' mar rito ngima mar jopiny tiwacho ni kuma jogo dhi ok ane ka ogai mar polis timo tije kanyo momiyo koro Director of Public Prosecution jalno matayo weche mag donjo ne ji moketho chik onego bedi koro wuok oko to chiwo barua makende kangiso polis o direct police nikech DPP nigi teko mar directing police mondo otim nonro matut makende mar manyo jogi mar ng'eyo ni jogi otho e yo machalo nade. Aneno ni kamano e kako nego beno timo nikech kaka magi kaka